Arwakini machiegni nyakwara Ramogi Ojwang chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo mi riekni kaka nyalo chako ohala kendo tayo yo makare. Machiegni Yinga Ojwang. Nyakwara Ramogi Ojwang kawuono e mesa mar ohala gi mwandu wachako kod ohala mano ma itimo e kari mar jot. Dibed ni in gi lo moro migede tidaloke mondo mi okelni yuto. Sigand Bonyo ma en wuon Pikidi Ecolodge ma yudore Sakwa ei Bondo ei kaunti ma Siaya. Sigande geno mar jiwi mondo mi lok kari mar dak obed kari mar yuto. To bende kindeno inyalo loke mondo mi lok ngima mag jogo modak e alworane. Kendo tiyo gi mwandu mago ma iyudo mana kanyo ka imedo mana berogi. Mano gimiyo kawuono wadawinjo Sigand ni ento nochako yo machal nade to ohala ni otime nade. Nyinga en Ojwang Abonyo. An iluonga ni min Pikidi. Tinde nyinga moro en ga Pikidi. Koro Pikidi nitiere e gweng' miluongo ni Uhoma. Uhoma is the village. Uhoma nitiere Central Sakwa. Central Sakwa is in Bondo sub-county, Siaya County. Yeah, to wantiere right e dho nam. Okay, Pikidi en nying manyien. Anyalo chako gi pimonu gima Pikidi en. Nikech wahero kama wadake, wahero environment ma wantiere. Waneno ni kata mana nying mwamiyo kar kaendi, wami mana gi nying mar environment. To kar kaendi kiwuotho kaendi kaka usewuotho ni, ubo neno pi. Pi e gima duong' ka. Kae ubo neno kite be. Wan gi pi, wan gi nam lolwe e tiendwa ka. Kae wan gi beach motimo kite. Ji ohero ga winjo beaches mantiere gi kuoyo. Wan marwa ni onge gi kuoyo, en gi kite, to kite go e mwa celebrate. Kae kendo kama wantiere ni ineno ka en green, gina yiende manyaluo, yiende ma wabewa pidho mang'eny. Koro kanye kama nying wuokie. Koro pi mar nam. Kae kidi en kidi mwaneno, kae gardens to koro mwaneno ni endi. Mane kuma nying ma Pikidi owuokie. To kapok wachako Pikidi, kar ka ne wabire 2015-16 ka wanyiewo lo. Ok wan jo Sakwa ka, wan jo Uyoma. Kwa nyiewo lo, nwanyiewo lo mondo wagere dalawa. Nwahero pi gi chien, kuma wantiere Uyoma wabor gi pi, ok wane pi, to nwadwaro kama pi nitie. Koro kwa warango wayudo ka ng'ato ne uso kae. Kae wabiro wanyiewo ka. Koro nwabiro nyiewe mondo wagerie dalawa mar family, like a retirement home, nikech ok wadak dala. Mostly wadak Nairobi. Koro kwase biro wanyiewo lo, kwase chako koro rango ideas kaka wadwa gero, nikech wan jogedo be. E family waka wan architects 4. Koro warango kaka wanyalo loso dala mondo dalo bed maber tie pika. Kae waneno ni, kaendi wasegoro ot, mae ot mane koro wagoro mondo wadagie. To waneno kaka kaendi ober abera kabisa, tie pi. It's a very beautiful environment. Owacho ni to koro donge wanyalo timo gimoro ma wadakie to waluongo kata jomoko bendo share ber mantiere kar kaendi ni. Koro kidala tiluongo ka ni ka ja Uyoma. Ji mang'eny pod luongo ka ni ka ja Uyoma, jogweng' luongo ni ka ja Uyoma. Pikidi koro en ohala, nying mar ohala. Pikidi Gardens Ecolodge. So nitie ka ja Uyoma, nitie Pikidi Gardens Ecolodge. Manyiso ni kar ka timo gik moko ariyo. En dalawa to en kar ohala bende. Part mar ohala ni kakoro waparo ni wadwa timo ohala kaka na wacho, nikech kar ka ber. En kama ber ma ji kobire kata un kudonjo kata uneno kaka endi ber. To nitiere tourist or just domestic kata mana ma international mohero kuonde makamagi. Koro waneno ni kar bet ni wana family of ji abich. To ji abich go ji adek donge bo wuok, to bo weyo ji 2. Mano vijana, kijana maduong' nitie vijana 2 malowe. Kagisi wuok kuma gibi, koro wadong' ka ji 2 e bungu ni endi. Wabo enjoy the environment, yes, to wadwa ni wa share gi ji. And the sharing gi ji no endo, the main idea en ni koro kubed aranga ji 2 kendo. Ntiere welo mabiro, ugogodo mbaka, you get new experiences, and of course, uyudo pesa moro be. Kata kuse retire, okuthagro yude gimoro muchamo. Mane kaka idea mar ohala biro. Koro nikech en ot,
to ohala mwakelo no be en kama jibiro betie mana kaka wabet, jibiro nindo kaka wanindo. Koro rooms ma wantie godo ma extra go wanyalo tiyo godo kaka kuonde ma welo nyalo ninde. Kai koro because of rooms ma kaendi tin, koro ema nomiyo wamedo rooms moko kae. Kae wan nyaka gi campsite bende. Ma vijana kabiro ok dwa ninde e udi, seche moko gineno ka udi beche odhi malo matin to ginyalo dhi e camping, ma bende en ga gima ber malich. Culture is also big. Kama wantiere ni endi wan joluo. And ibo yudo ka apart from just gik ma natural manitiere kar kama could be anywhere else. Watemo establish a little kind of a museum, but okay, museum mani ni donje museum ni koro ndik dhot ni wadonje museum. And watemo choko artifacts mag luo. To watiyo kod gas decoration e ot ka. Kidonje ot kanyo, the first thing mineno kanyo ibo neno osera mar gwen. Kirango gimalo ibro neno the shields mag joluo. Ibo neno agwata kanyo, ibo neno ko. Kidhi e sitting room, ineno kom nyaluo, ineno so many things. Ineno nyatiti, orengo, yeah. So wachoko gi achoka to watiyo kod gas decorations. Ka ng'ato donjo, dheru, adita, they are all there. Agulni nitiere. So oken museum muketa keta, en museum ma wadak go. Masama ng'ato chopo to penjo, and be it's educational also, and be pod watemo develop. 2030, ntie gik mang'eny ma, gik muneno kaendi, chal ka gima wasetimo gik mang'eny, but gik ideas mantiere wi wang'eny, gik mwadwa timo mbele. Gima wadwa timo kabisa en keto mondo nam obed active. Kawa bet ni wan jonam sani activities wa mag nam en mana swimming no, nitiere yie mwatero ga godo ji boat rides e islands machiegni gi. Kae wantie gi kayaks bende, kayaks mag paddling, yeah. To gik ma ikete pi ng'eny, so wachako pango kaka wanyalo medo koro proper boat, a speed boat, medo things like jet skis. Just keto ni kanyo endo ema kama ng'ato kobire to kanyo kama idwa ni dhiye. Kech mane gima wan godo maduong' mopogre gi gik ma jomoko ni godo yie kocha. So mano, then tiere gik moko be mwatemo ka welo medo biro, wanyalo medo rooms moko, wanyalo medo other activities kocha. Nyaka kata swimming pool, nitiere jok moko moluoro swim nam. Nitie joma koneno nam bende enjoy. Koro wadwaro ni mondo wabed gi option ma jomoluor nyalo dhi kocha, joma jochir nyalo dhi nam. Nentiere discussion moro mar dead capital sometime this year or last year. Yeah, and it's still continuing. And the dead capital no endo, iwachonwa jo thurwani wawe gero gik madongo dongo, mwikete pesa mang'eny, to olinga kanyo onge gimokelo. Yeah. Seche moling kanyo onge gimokelo no be iyudo ka koro oyeye modak e ot, anyinye madonje ot kethre. So kakata isegero ot maduong' no endo to pod ok idakie, mano one example. Pod ok idakie, pod in Nairobi, pod in Loka, in kumoro, inyalo loko odno kama ji nyalo bire mondo iyudi gimoro wuogni kanyo. Sama gimoro wuogni kanyo no ot bende itiyogo koro ot ok kethre. Mano for joma ni oko. To kata joma odak e utegi, ibo yudo ka in kata gi bedrooms 3-4, titiyo kata mana gachiel kende. 3 modong' gieki, nitie kaka inyalo yawo dhoodi mondo welo bi, and welo go kobiro gin welo mabe kobiro to godo mana mbaka. Gin gihero ga, ok gidwa dhi e hotel, gidwa mana biro kama ji odak, ging'e kaka ji odakie. Yeah, mano gima ji te nyalo timo. Kae
for joma nitiere gi plots e dho nam. Dho nam en kama ber. Wageruru dho nam. Dho nam waniendi biro yudo ka dho nam ma Uganda, dho nam ma Tanzania oger kabisa. Dho nam ma korwa koni ji ok ger. Jomoko ji gedo mana gik matindo tindo mwagero, gintie magero nyaka madongo matin, but pod otin ubu ng'eyo. Ji gedo matin kabisa. So why encourage joma nigi plots e dho nam mondo develop this lake. To kata mana ni joma onge go, kata mana un kuonge go, ranguru plots e dho nam mondo wageru nam. Nikech Pikidi en Ecolodge. And Ecolodge no endo en nying ma nomiwa gi TRA, Tourism Regulatory Authority. Ka gibiro kato gineno kaka kama wantiere chalo. Mokwongo wach ni pi nitie butwani. Pigni onego rite. Ok onego bed ni wahinyo pi, wachido pi, watimo gik mariche pi. Of course, namni duong'. Wan marwa matimo buna timo kama tin, to watime kama tin to watemo mondo wa encourage jomoko mabutwa bende mondo tim. So ibo yudo ka kata mana alwora mambele waniendi. Iyudo koler. Nam kelo ga yugi mang'eny. Gik ma jonam owite nam kuchacha chupe, gik mang'eny iyudo nyaka wuoch, gik ma chilo mang'eny. Kochopo karwa kaendi to wayweyo. To mwayweyo go eku neno ka waketo gi kamoro e Eco Studio. Mondo kar wang'ogi to wanyalo yudo gik mwaloso kodgi. Nitiere bende ka wabet Ecolodge, gineno kaka yiende mantiere ka. Yiende mantiere ka wantie gi a lot of indigenous trees. Trees yiende ma ok inyal yudo oko, to gidongo e iye ka. Koro yiende ma wayudo kar kaendi onge kata achiel mwang'ado. To ineno ka Mother Nature to ndich go moko piny. Ting'e ni Mother Nature to kogo piny to onge giminyalo timo. But koro magigo piny go, nyaka warang ni watimo go dang'o. So, ok wang'ad yien, kae wabe wamedo pidho yien. Mondo wabed ni yiende ng'eny kar kaendi. To warito gi bende. Ineno nyaka ka yiende, wamiyo nyaka nying. Ineno ka gintiere nyaka gi nying. Nyinge go kwaketo kuomgi, waketo mondo kata ka welo biro, to it's also kama ji puonjre. Yeah? Ni kara yien ni luongo ga kama. To kiseneno nyinge ti inyalo kata Google mine ni yien ni endi, tijen kama yiende gi most of them gin yedhe. Gin yedhe kabisa. Jikia. So en kama kibire tinyalo wanyalo nyisi ni macha yien cha iluongo ni po nyinge mar science en ma, nyinge mar English en ma, en po nitiyo kode kama. Namba ma kidwa biro Pikidi tigoyo, en namba sani mara ematiyo, en 0724142247. But nitiere joma book ga gi email be, pikidigardens@gmail.com. Nitiere joma bende book ga online, we have a website. Website wa en www.pikidigardens.com. Nyakora Ojwang Sigand Dorothy, ageno ni upuonji gimoro ni ot ma intiere godo kikiwe obeda beda kato ninda maonge gimoro ma otimo malong'o onyalo kelo ni yuto. Wakaw ywe masani ka waduogo wabiro kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Baba, kisani anacheki mwenye sayo chana na. Ako imondi konya kiye. Anapowacho na rajvira ngokoro. Apowacho nade. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Wacha
wacha nikupatie ushikilie cheki yako. Uhakikishe ni cheki ya shilingi 50,000. Si unaona? Kabisa. Hii inaitwa the Jipange goodie bag. Atuambiange watu nini iko ndani. Tunaenda kuangalia nyumbani. Leo mimi nafurahi sana. Hata unakaa kufurahia? Mimi nafurahi kabisa. Hata msichana wangu aliniambia ukipata hiyo ndio taamini ni ukweli. Sasa mimi naruhusia wajibu tamwambia ni ukweli kweli. Nimeona. Kuteseka ni kwa muda. Oga urudi soko. Pengine utaangukia ingine. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Nokelo ni pado kakadona kachel koda anyango mili. Why dona Jumani chiro Ramogi na chakoromoge Ojwang wakelo ni upio jarumba live. Anyango mili nyaka Bondo. Ekidi mar jangolo mar Juma wakelo ni Sigand Isaka Makaya. Makaya loso kasungo nyarbe. Sangwene wange Teacher Beach Ramogi night kete manaka. Makaya loso kasungo nyarbe. Kick off the festivities in Dubai now View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Reach for the skies na 200% prepare bonus on shabiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Arwaki ni machiegni kendo nyako Ramogi Ojwang chenro mara wala gi mwandu ten mor mara ni podi kete chenro ni. Nyako Ramogi Ojwang county ma Homa Bay waromo kod Tobias Ojwang. Tobias Ojwang en jal masani odong kod Ojwang Adwea mayudore county ma Homa Bay e boma ma Oyugis. Kawuono omiyowa sigande kaka wala ni oseting'e kachiel koda ka nying mar anyuola mare mar joko Ojwang. Negi chake yo machal nade. To nyaka sani siso mane madhirogi mondo mi gidhi nyime timo tich mar Adwea. Masani gikeyo mwandu gi county ma Homa Bay, counties moluoro gi kaka Migori, Kisii, Nyamira nyaka county ma Kisumu. Wawinja ne negi chako yo machal nade. To kawuono kaluwore kod siso kod tich matek magitimo, Tobias Ojwang e ja ohala mar Juma.
kod nyinga iluonga ni Tobias Ojwang. Atimo ohala mar hardware known as Ojwang hardware. Ohala ni asebede for about 13 years nyaka kawuono. Ohala ni en a family business manochakore chon, kendo nochakore in the 1990s. But koro and the face of ohala ni e higa ma kawuono. The current generation koro an the face of the business. Otherwise, ohala to nochakore chon through my parents back in 1990. Lakini koro as we speak now, sani to koro ane marane. Tich mar hardware ni en tich maber kabisa, lakini kirite. An ka chung ka kawuono, onge tich moro mora machielo manyalo timo, ama tich mahero molo mar hardware matimo ni. And something ma an gi drive, a personal drive towards it. Ntie gima dhira mondo mi atime. Tijni, apart from konya an awuon as an individual, okonyo ji mang'eny. Nitie jok ma are directly employed by this business, kendo nitie jok ma be are indirectly employed by this business. An awuon o sustain life na, onyalo miya timo 1 or 2 manyalo dwarore in my life comfortably. Onyalo miya timo 1 or 2 things. Challenges to nitie mang'eny kabisa. Challenge mokwongo ma wantiego in this business, there is a lot of competition. Koro look at that competition, mondo mi I break barrier mar competition no, bedo matek kabisa. Yeah. Hardware kae wauso cement, wauso mabati, wauso steel, paints and allied projects. Gimora mora mitiyogo e gedo. Right from the start mar ot nyaka finishing mare. Okay, paro maduong' man go gi hardware ni, adwa ni obed business moro manyalo outlive kata ka onge. Wawinj wach Nyasaye kod wende majiwo chuny e Injili ngima. E Ramogi TV kae, wamiyi sabato maler kod wende mabiro gwedho chunyi. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Chandruok mar richo ok deal godo gi church board. Chandruok mar richo ok los gi business meeting. Chandruok mar richo en chandruok mitimo godo Nyasaye tir. Injili ngima, sabato, sari okinyi, kik bai. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Wedan thum gilmoro. Okay. Den giravi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. Jod Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kar gi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani,
wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Adwa ni obed business moro manyalo outlive kata ka onge to nyalo konyo the future generation. Koro atemo mondo mi aket structures makata no wuono bed ni kinya onge to ohala pod nyalo dhi mbele. Kiko beda beda ni gimoro ma one man show maka kinya onge to ohala bende koro gore piny. Man is my main vision. Get structures monyalo konyo the generation mabiro biro. Ubonyo kachiel koda ka sigana mar Tobias Ojwang. Tengeno mara ni puonjori gimoro e wi sigendigi. Wakao yweyo. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadieri. Honesty is the first virtue manyaki bedgo. Nyaka jopiny trusty. Wan gi clients mang'eny ma ni oko, including diaspora outside the country. To gin joma nyalo entrust gi pesa gi deposit iri ka gigeno ni gibiro kawe mwandu at a later date. Gino osekonya kabisa kendo most of my clients thothgi aoko to gin joma osetrusta ni ginyalo miya pesa gi kendo pesa gi is safe in my custody kendo mwandu bamiyogi mowinjore ma ywak moro amora ok bede. Koro gino osekonyowa kabisa. Nying mar Ojwang gi honesty they go together. Ohala ni kano chakore to it was a very small business. Nene na small shop moro ma bakra moro matin gi kom moro gi a few goods behind. But over the years osetemo grow and the most significant growth otimore samana adonjo makoro na take over the management. Around 2013 ka wuok e school I came in as a driver. Abedo driver around higni 2 koka noyiena mondo mi kora chak donje management position. Apani ng'eni ng'ama wendo mwa school ok de kawi akawati so ikuma pesa nitie. Nyaka kuong keti away from money. But nangi dreams madongo for the business. Naneno ka wainde mane wa trade go somehow nege bagowa. Tok nege bagowa nege lowa gi rieko mosomo school. But gina weche moko mathindo mopondo. Koro when I came in nawach ne jogi nyaka wapambana kodgi. Koro that way we've been able to competition wasetemo duoko piny. Kendo as we speak today, wana forced to reckon within Homa Bay County. We supply the entire Homa Bay County. Anybody matima a serious project, be it in Mbita, Homa Bay, Kindu Bay, Rodi, Oyugis, watiyo kodgi. Ohala kang'iyo gi the young generation jowa matindo kaka an, ok en gima yot. Wa joma tindo wan gi distractions mang'eny kabisa manyalo tami focus on the business. Yudore Ojwang Hardware. Ojwang Hardware yudore along Oyugis Kisi Road. But Oyugis Supermarket. Mano is our main shop. Gikendo kuma wachunge ni ma is our warehouse along the same road along Oyugis Kisi Road next to Shell Petrol Station. Number marsimu kidwa richwa, you can reach us on 0725 533 197. Ramogi Ojwang en geno mara ni sigeni ariyo mwakelo mag ohala ojiwi kendo miriek ni kaka nyalo chako moro kendo tae e yo makare. Tudi koda kendo juma manyien ka wamenyo ni welni mamoko kendo miriek ni kaka nyalo chako gi kendo wami lony kaka nyalo tayo gi e yo makare. Oriti masani. Nyinga Cleophas Lodge. Mondo mi ne chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donjie viewsasa.com